okdwa koko kendo wacho gichwado mana tich gigo tije gi mana kaka gidhi mbele jatend piny nowacho kae noma beni ononge wasiwasi ochwado mana tich ndabo osiro mana weche mane enda wacho sani kirange broad base ni kama gintiere ka joluok ng'eny ahinya to joma wuok e got Kenya githoth gin gi jotend migepe madhi aboro kama gintie to gin ema isayo gi kaniero gin ema gida kelo koko kata tulo kata oket sirkal William Ruto kik bed mongirore kata motegno paroni ka irange jok mantiere iye ema thoth to jok mantiere iye matin ema bende koro limthi wan ng'eni kaka wajoluo wan wa support sirkal ni wan jadi kata jadi mane kala ni mane wachako wacho no wa support giluongo na ideology kusayudo ideology kata na paro molewore mu associate with paro na mu osiro kata sire ma ngata chiel kodi ngene kano dhi owachi ni wan wasiro sirkal to watin wan mana gi jatend migepe ni mayo yariyo to joka ni jotend migepe madhi aboro to gin gi donje sirkal why and okwanyal luwo line moko ng'iyo that is an familiar path issue ma wan go kaka wan joluo en ni ya opposing the government kata kwedo piny chiku yi article 37 kaka no sawacho cha to kodwa kwede ni jok moko kwede wadwa kwede ni nitie riso monego time nade tego kwede anu gi mana temo wacho ni samane tax finance bill 2024 no kete Kenya ka joluo te no kwedo ne wane wakwede wate ok nen wach moro ni ya ni koro ni no wakwede ni ne otimra no kwede gi jite samane tax bill obedo withdrawn to wan kaka joluo ne wasfuono ni ya the basis kata foundation mar fuono sirkal kata mar kwede cha no sabedo dropped koro en wach mar protest ni onge ka ji no dhi e protest to ne wadho fuenyo kaka joluo kata jakom no wacho ni kare kwedo sirkal mar tarik 24 cha kara no ken mar tax mato to ne ang'o mano wadhi ne ang'o mano jenzio dhi ne ang'o street what was the problem because 2 days before ker no sa lungo public mo withdraw the tax mo drop the tax so tax ne mono mi jenzio dhi ang'o the street pone ne wadhi street gano what is the problem koro mane ideology mamaro kano sarumo to every protest after that osabedo mana connected gi gima na ideology ongecha koro mane momiyo wan kaka joluo wan sirkal sani wasire nikech o represent gima wadwaro paro no ka penjo kanyo kata jo ODM ni une sirkal oyo wan onge wan ni luongo ni broad based lakini akia definition ni mupogore ka penjo une sirkal waonge une broad based wonjire karakarecho akia ka ngiudo ma duok yuju ka jo Kisumu ko wacha chiel ka chiel to kata kamani nitie janeno man Kisumu manoloso kapok ka oyo masani Kenya duoke owacho kanyo ni Kisumu bede boma minyalo pim kod bombe mamoko mantiere oko mar Nyanza ochiwo ranyisi kaka Eldoret